ni kadhano prabirio ga uchielo tho. To mano podo wa consider no nego ben nigi tho mang'eny. Kata shaka ola nyogi tho adi shaka ola to nyotim yango. Kanyo warito ni githo mang'eny ka gibed declared. Omiyo the right to life en gima nyaka wa respect. Mana kaka Michael owacho. Tij sirikal maduong' en rito ngima mar jogi. To kudwa timo benchmarking to the UAE mondo une kaka sirikal ma UAE timo ne jogi. Jopiny kata power ma sirikal exercise on behalf of japiny. Omiyo japiny nyalo dhi dware. So wabiro kawo ni mano Ojuke mowacho kowuone sirikal ka useno wache to mantra wanyalo romo kode, wanyalo rakre kode pap kata doho, nikech ok en adiera ni kama dhano 76 othoe pod onego bed ni wakawo mayot. Shida ma wantie godo na wacho early preparedness. 7 billion ni kata kikele sani en ok odhi baro hula. To kata ka en pi king'iyo ndalo ma kata the developed world kata US ka nitie snow and everything nitie gadgets miyuega godo ndara, miyue godo piego and everything else. Aparo ni in the long run sani watema mondo wagol jogwa mana wacho ni ma immediate wagol jogwa mondo wagol gie midhieroni. Nitie nyithindo masandore ka to ndalo mang'eny nyithindo gi mine na neno ka ng'ato ne ywak ni jaduong' dhi to duogi matin. Wadwar mondo waketi wa evacuate gi komondi, kwa se evacuate gi to wabed piny to wapar gi wiwa, kik wapar gi iwa. Nikech shida mwasenene piny kae en ni bilion 7 ne jomoko bendo sepange ne igi. Mibiro yudo ka gima dhi matin madhi makonyo oganda gi man gi midhiero gi bendo bedo mathin. Wadwaruru ji manyalo konyowa ma experts. To kata ka wadhi to kik wadhi gi iwa, wadhi gi wiwa mondo mi wakony jopiny. Ojuka gimoro ne ile kapok wadhi e twak machielo mana mapiyo piyo. Yes, ineno gik machalo kaka El Nino, Joyce, machalo kaka earthquake. Nitie pinje moko mosedongore in terms of uchumi margi, like Morocco. Ineno gik michotimore Morocco. En gima samoro oyawo government. Mano gima inyalo declare ni national disaster. Ineno kata gik machatimore kata Turkey. Osiepa Nyamolo kod Ogola. Kik wamukuru gine iro kabisa, waluongo jo Kenya. Gima sirikal noseikore ne mal gine. Ma sirikal ma wan sani ni en sirikal mano osejipanga kendo oseikore ne gine. Ok en gima inyalo luok ni national disaster. En oseikore to gigi en science. Nitie ineno ka joge manyiso chako wacho ni oula nok nyalo much mokalo kanyo. Maruto wacho rais owacho ni kar Nyasaye en Nyasaye. Kechen government. To kiwacho ni ne gisei